Pod nyime ni jodak e county ma Kisii medo nyiso morgi kaluwore kod nonro mag Jotije Nyawawa manyocha ochaki kod gavana manyien ma Kisii Simba Arati. Jodak go medo kwayo ni nonro makamano onego tim ne migepe duto mondo eka geno mar kedo kod mibadhi biro bedoe. Jafwambo marwa Crispin Otieno noloso kod jodak ma Kisii kaluwore kod telo manyien e county no. Ma e kaka alap magusi ne chalo kaluwore kod kweno mane otim ne derepe e kaunti ma Kisii mawachore ni osebedo ka yudo osara kuom higni buora kata obedo ni moko kuomgi ok gin jotije moyangi. Jeremia Ongera en achiel kuom jogo manyoyudi kata obedo ni osebedo ka chamo osara kuom higni buora kaka jariemb geche ma kaunti ma Kisii. Odiochieng' ma kawuono no yangore ayanga ni pok notemo kata riembo gari mar county kendo kata riembo gari pok ong'eyo wach mane omako dho ji nono. It's because of the system. People want smart. Unakula mshahara. You share the salary. Na lazima utaniambia ukweli. Kanyaka sani jodak e kaunti ma Kisii onyiso mor margi kaluwore kod okang' ma gavana ma Kisii nokawo mar timo nonro e migepe mopogore opogore mondo omenda mawachore ni lal oket e tije mamoko. Serikali mpya yetu ya Kisii, huyu gavana wetu ambaye tumemchagua, tuko na imani ya kwamba atatufanyia mazuri, atatuletea maendeleo, atabadilisha Kisii, na kama kutoa ghost workers kwa ofisi ni kitu ya maana sana, kwa maana kuna vijana ambaye wamesoma na hawana kazi yeyote. Wakwene kikoluor kako chako no odhi mbele gi nyime ongi kumora mora sector mora mora mantiere Kisii kae. An achiel kuom driver ma gavana manyien odonjo yudo. Koro kaka sani umiwa thuolo ni gavana aneno kobiro gi paro maber, to paro ma odhi biro godo no dhi konyowa nikech iyudo ka driver moko nondiki to gionge kata driving license. Iyudo ka challenges wan godo ma ng'ata achiel iyudo ka risk allowance kamwatieni onego bedni imiwa risk allowances, mshahara deko. Moko kuom jodak ma Kisii ywak ni migawo mar thieth ema koro onego mi pek gi nonro aina no mondo yore mag thieth ma Kisii omed berore. Mheshimiwa Arati ameanza kuonyesha mfano mzuri sana, na tunaomba mahali popote kuna shida, Mheshimiwa Arati tunaomba unyorose vitu sikuwe smart. Gavana ma Kisii Simba Arati osebedo ka chiwo siem ne jotije county mondo ikre ne kedo kod mibadhi e sirikal mare kendo onge ng'ama ibiro dewo kata matin. I'll go to every department. Unajua kulikuwa kunadharia nitaita watu 5,000 hapa, baada niko na uwezo ya kudina watu 200 for another 20 days nitakuwa nimemalizana. Moko kuom jodak ma Kisii omedo ni counties makaluo mondo kaw ranyisi mar tend Arati kendo kedo gi mibadhi madhi nyime Kisii. Ka compare county ma Kisii ka gi county ma Kaluo, Kisii ka odhi malo ahinya moingo kako an wuon an ja Homa Bay anyalo wacho ni wan e CIU, yani wan piny saidi. Kanyaka sani jata tije mar duol mochung'ne kedo kod mibadhi e Thurka EACC Twalib Mbarak owacho ni sani gisechako timo nonro e kaunti ma Kisii kod counties mamoko e yango weche mag mibadhi mamedo fwenyore e telo manyien. Jodak e kaunti ni ma Kisii sani medo mana puoyo okang' ma gavana manyien Simba Arati okawo mar wuothe migepe mopogore opogore ka giwacho ni mano e yo makare mar kedo gi mibadhi e kaunti ni. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.